Fail to tell them or we will tell them, gin gi information and information is in their domain. Onyina boss, kaluki e twak okinyi ma kawuono, iwinjo kaka joneno magwa manenowa e counties mopogore opogore kata ma jofwambo mago tudore godo e counties mopogore opogore oloso. Bende duo, ote ma bende ichwalonwa kanyo bende wawinjo e yo makare. Iwinjo ka joneno moko wacho ni gima kamae ni onego bed ni ipuonjo ji mana kaka bende ichako. Iwacho ni chon cha joma nyiri niketo kod jo deye joma chuo ne bedo kod jodongo kata joma chuo wetegi ma osebedo madongo to puonjogi. Sani wang'eyo ni nitiere puonj machon gi puonj manyasani. Puonj manyasani onego bed ni itimo e yo machalo nade mar mondo mi wachni mar nyodo ochop ne nyithindo e yo makare. Bende iwinjo kaka Bishop Yoto wacho ni nyithindo matindo kata ja higni 2, ja higni 3 sani ong'eyo weche mag simu. Onyalo yudo weche ma kamago kumoro amora ma kata ok ipuonje. Erokamano. Nyathi kapod otin, mokwongo gima adwa nong'e ni nyathi kapod otin, kama koro gin mowe thudhno mochak dhi e skul, pod otin, pod en e bwo higa 12 ka. Nyathi timo gik moko mondo omor janyuolne, nyathi timo gik moko mondo mi omor japuonj, kata gi ng'ato ang'ata ma acknowledge, ma konene to ing'eyo majiwe. Samoro ijiwe kata gi mit bilia moro matin, kata ijiwe mana gi wach. Yeah? Koro gima akwongo penjo, ing'e ni samoro bende kamoro wich wil kae. Japuonj maber matimo maber kuom nyathi, en japuonj mosiep nyathi. In janyuol be in osiep nyathini. Nikech ka ok in osiep nyathi, to ema ang' miyo puonjruok ni gi nyathi bedo matek. Koro osiep nyaka bed mangita gi del e kind jonyuol gi nyithindegi. Mae ma ang' nomi nyathino obed thuolo. Nyathi ma pod tin higa 12 kaduogo chien ka. Gimoro amora ang' nobi gi ng'wech. Mama, baba, kama, kama, kama. Koro puonjruok onego tim ka, ikete e yor osiep, mamiyo nyathi bende bedo thuolo. Mano miyo in bende iyudo thuolo mar ng'eyo ni to nyathini nyaka gi e sani. Ong'eyo wach mar nyodo ni nang'o. Osewinje nang'o, nikech giwinjo mang'eny, gitugo oko kucho, nade nade. Tinde to simu to tinde moko emioyo godo nyithindo. Aneno kata ka wadhi kuonde moko, ka nyathi dhi ywak matin to osemiye simu. En ogina gina ma kata okia kata gima otimo. Donge nyathini dongo kong'e ni simu ni endi to en achiel kuom gigo magale. Ei gale ka ang' nokiewe ma ang' none weche moko. Ka ok oyud mbaka malero tie wechegi. Ka ang' oyudo ng'ama rach bathe ma ang' nokone ni ting'o gimoro maber ka, we chiel adhi asiemni kaka itiyo kode. Donge ma ang' nopodhie cha. Koro mondo mi bende iyud thuolo ing'e ni to nyathini ong'e wachni nang'o. Weche machal nade mong'eyo e yor terruok ka, e yor ng'ango, e yor nyodo, magi duto luwore gi kaka in osiepe.